kod arita kwe. Obila ma Kisii omako achich moro ma ojuki gi lep obila maniere ng'iny mar inspekta kakoritude kod njore mosebedo ka dhi nyime aluora mar gwenge ma Kisii. Isechego apeda po dhi nyime mar manyo bunde manyo kwalete sendo obila ema Kipasi mantiere kaunti ma Bay. Kanyaka sani achije adek osemaki. Crispin Otieno nigi ler mar wechego. Ma ekaka weche ne chalo e tesendo obila ma Kisii. Ojana moro ma jahiga 26 omaki kod obila otieno ma piny rugo kawuono ka gin be gitimo apedha mager ka girwako lep obila mathurka. Ojana no manyinge oseyangi kaka Zak Onsongo noyudi kani kod simbe 5, pala, opingo kod bag moting'o lewni mag obila. Kaluwore kod OCPD ma Kisii Amos Ambasa, ojende moko 4 bende koro itimo apedha margi mager kaluwore kod kuo mag otieno kod mecho mag agoko mamedo timore e boma ma Kisii. Jodak ma Mwembe boma ma Kisii wacho ni turo mag dukni medo jiwore piny maru ka moko kuom jodak bende ikwalo odiochieng' alanga. Walikuja na gari wakasimama hapo nje, unaweza fikiria ni mwenyewe ameingia kwa nyumba, kumbe ni waizi. Wakapora TV, wakapora gasi na vitu silikuwa kwa nyumba, wakatoroka. Na wengine wakakuja juzi nao wakaiba nyumba 2. Wanaharibu, wanaingia ndani, wanachukua TV na gasi na kila kitu iko hapo kwa nyumba, wanatoroka. Na ni mchana, si eti ni usiku. Hapa Mwembe tumesumbuliwa sana na vijana wa bodaboda, wanapepana na pikipiki, wanahangaisha watu hapa. Hapa Mwembe ikifika saa 3:30 hivi, kama sisi watu tunaishi kwenda hapa ndani, tunafahamiwa sana. Juzi kuna station hapa chini, watu walikuja huko usiku, wakafahamia masoja, wakawachapa, kupigiwa simu kutoka tukapata wametoroka. Sasa kitu tungeomba serikali watusaidie na usalama hapa Mwembe. Jopiny medo kwayo obila omedarita e gwenge mamenying kwa aluora mar mbalariany ma Kisii, Keumbu, Birongo kod Kiamabundu. Eseche ogogogo, obila e kaunti ma Homa Bay bende nyaka sani ondhiyo achije adek kaluwore kod kuo mar bunde 4 kod risasi manyo kwale tesendo obila ma Kipasi e kaunti no. Commissioner ma kaunti no Moses Lilan wacho ni apedha mager pod dhi nyime nyaka bunde go yudi duto. As we speak, we are holding 3 persons of interests as at now, and we should be able to bring in more people as we progress with investigations. We have mobilized enough security personnel to coordinate the search. We have also brought on board the entire Ngao infrastructure. The incident was executed. I think it is a high level of criminal intent, which had been planned for a while. But I wish to let the perpetrators of this heinous act that we will find them. Magi timore seche ma sirikal medo lando ni obila oikore mar kedo gi jonjore e konde mar Kenya duto mondo mi jopiny odhi nyime kod ohala kaka pile. Crispin Otieno, Ramogi TV.